Kaunti ma Homabay ni koro kinde ni ma idhi lor skunde ma ne yweyo machuok jonyuolo kwa mondo koro kik rwak nyithindegi e siasa. Mano kwayo mogolo kod migosi Kennedy Kasera ma bende en jakom riwruok mar Summit Africa kokwayo jopuonjre bende koro kik yie ti kodgi to kod josiasa mondo mi gidhi gimonji kata gitim timbe mago ma ok ni kare. Bende Kasera nojiwo josiasa malaro kombe mondo mi koro ogo siasa mar kwe ma ok bi kelo tulo e kaunti no moloyo te wardno ma Central Karachuonyo madore e Karachuonyo. Noloso e kinde mano ochwalo kony mar gero ot ne miyo moro e gwenge mago mag Kagaya Kogweno Oriang'. Okwayo josiasa osika konyo jogo ma ochando to kik bed ni koro gisingo mana gigo ma gibiro timo to ginyalo timo mago kapok gidonjo kata e kombego mopogore opogore. Wan ndalo election nyithindo be dhi loro skul, keturu nyithindo mabor gi weche mag siasa. Nikech siasa ok ber, aparo nung'eyo gik ma siasa oting'o. Nyithindo go pod waero, wadwa ni gisom mondo gibed jo siasa makiny. Koro miyo waket nyithindo mabor gang'owa? Gi siasa. Waket nyithindo mabor gi siasa. And jo siasa wetena madwa tiyo gi nyithindo ma pod tindo ma jo skul, nigi bago keto ting'o bete, nigi keto ni goyo geche ji gi kidi, anyisogi ni Central Ward ka to ka Kennedy nitie to mano ok bi timore. Akwayo jo siasa wetewa ni wago uru kura siasa mamuol, wamanyuru kura ka wauso sera magwa, to sama wauso sera no nyaka wasiem ne japiny gima wasetimo. Nikech ok ibiro ni wateri ni biro timo. Kuongi time kotimo ang'o? Kaka Kasera timo ni. En ni Summit koro duogo ni wang'e, wadwa gero udi kaka dwarore. Aseyudo sandruok mang'eny ka ot nyocho tama, ka yamo nowalo na ot dwagore piny to ot nyocho tama tapo nono. Ka Nyasaye okelo na Kasera wuoyi mapotin ogero na ot, agone erokamano maduong', takwayo ni Ruoth omede bende chako time ni jomoko. Agone erokamano mang'eny ahinya jowadwa, okonya. Nok ang'eyo na nyalo bede ot, to kawuono ayudo ot, awinjo ka an koda mor. Agone Kasera erokamano mang'eny. Nyasaye mondo mede. An gi mor e dhod chunya miwuoro. Wayudo ot. Nyieka ni osesandore mabor kuom ot. Kodhi ka pok oyudo konyruok. To kawuono wuoyo miyowa ot. Agone erokamano maduong' ni Nyasaye mamedo ji omed na wuoyini, omed gedo ne ng'ato kendo time iyo Kagachwa kapok otim ne ng'ata. En ni pod wakwayo jotendwa mamanyo kura kuom jogi ni giwuothe mondo giyude ji machalo kaka Margaret ma onge ot. Ok ni jogi gidwaro mana kuchgi, to kaka jogi odak ngima jogi gikia. Emomiyo an Kennedy Kasera wawuok oko, wakonyo jowa e yore mag school fee, yore mag udi, watimo mang'eny. Mano e kit telo midwa